Kaunti ma Kirinyaga mondo many kama gitere chiwo margi maromo siling 50,000 bang' jadolo mar kanisa jokopere mar Diocese ma Murang'a Maria Wainaina tamore kawo chiwo margi. Jadolo Maria Wainaina notamore kawo chiwo mar MCAs go moting'o nyaka chiwo mar diel momiye mar gone erokamano kendo nyiso MCAs go mondo ter chiwo margi ne sikundi nyithindo maonge kod nyalo mar winjo nikech mage jopiny manoyierogi. Tamruok kawo chiwono mar pesa onyiso chung' motegno ma kanisa okawo ewi chiwo mar josiasa e kanisa ma jodolo neno ni kaka tiyo gi kanisa kaka yor goyo siasa. So he left, but it is his. Thank you very much. Ile ambayo ni ya pesa tuwasaidie wale ambao wako na shida sana. Na sana naona kuna kibuzi kikubwa kinakaa kama ng'ombe. Hiyo wale ambao kuna watoto wako kule shule ya DEF iko hapa Kiruboya tuwapeleke. Na nimeshukuru sana lakini kwa hivyo kwa vile sisi ni viongozi wa umma, si ndio? Basi wale ambao wako na shida sana hata zaidi, hao ndio tunataka sana uweze kupata ni manufaa ya kazi yetu. What we will do, Bishop, tunaweza ziokota tuziweke pamoja, tutapeleka. Tek manade. Koro, apisas mag county